wacho mana ni nitiere tek moro gi pek moro manyalo bedo, to sama pekno obedo ka en chandruok ma nyaka lame gi tweyo. To nitie mana seche milame titweye, then iweyo lamo Nyasaye. Donge ineno ka Yesu bende odhi ma olamo, to koselamo, nitie tich mane ni mbele ne. Emomiyo nodhi olamo to tweyo, to tok lamo gi tweyo, donge odhi e pap kokochako tich Nyasaye. Koro jalni mowuok kod puonj mopogore ma, ma wayalo, kendo puonj mopogore gi ndiko mar Nyasaye, ni okawo nyithi kendo okawo dhano oketo piny notweyo ni nyaka gitwe ni koro mano be yo ma gidhigo e polo. Mano ok wayiego wan jo Nyasaye. Ndiko nyaka iyal muma e yo maler. Nyaka iyal muma e yo ma Yesu okete. Nyaka iyal muma ma kaka Nyasaye wacho. Mano to omedi. To ndiko koni kik imedi kendo kik igol. Mano e kaka wang'e Cleopas. Erokamano ahinya. Iwacho ni weche thoth kanyo kiwacho kanyo ni tweyo ni itweye e yo machalo nade to bende nitiere anyuola bende mantie